Kamora mintiere nyakuro magajwang' rwakini machiegni. Chenro mar bero ne ringre mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo dhi nyime gi thuolo masani e kar kano ringre ma Lee Funeral Home bure Nairobi kaendi, ma en chenro ma bende itayo kod laktar maduong' ma bende en jabero mar sirikal Johansen Oduor, ma otelo ne chenro ma kamano ka okonyore kod laktar mar familia no ma bende gi thuolo masani dono tudre kod reporter marwa Eric Owenga achiel kachiel ka entiere Lee Funeral Home mondo mi omiwa ler mathoth kaluwore kod chenro ma kamaendi. Nyalo paro ni mosenindo Cyrus Jirongo nyocha ne owito ngimane e masira mar apaya, kama en wach ma bende obila pod timo e nonro e kinde ni ma chenro ma kamano mar bero mar ringre mare dhi nyime. Eric Owenga, ka iwinja achiel kachiel gi thuolo masani, nyalo miwa ler ni en ang'o ma dhi nyime kotenore kod chenro ma kamaendi? Kaka awinji maler ahinya kendo abiro na achiel kachiel ka okikaro kano ringreji ma Lee Funeral Home mano bor Nairobi ka apaya ma Aggreen Codes, kama kiesa ni chenro mar bero ne ringre mosenindo ya siasa mar ahuma e thuru ka Cyrus Jirongo dhi nyime e kar kano ringreji ka kendo en chenro mano chakre thuolo ma saa 4:30 kendo igeno ni inyalo tieke e saa 1 mabiro. Nyalo paro ni ja siasa no owito ngimane chieng' mokalo tok wachore ne ojukre e masira ma coach mar apaya gwenge ma Naivasha. Koro gie sani chenro mar yango adieri kaka ne otho kinde masira mar apaya no dhi nyime kaka kendo en chenro motelo kod jabero maduong' ma piny owacho mano laktar Johansen Oduor kaachiel kod lakteche mag anyuola mare ma bende oyuoro ka mar chwangi maneno ni to duoko mabiro wuok e ringre Jirongo en duoko machal nadi ka kalure kod kaka penjo bende osebedo ka wuok buora motenore kod tho mar Jirongo. Koro okaka wan ka kendo waluwo chenro ni ayudo thuolo mar wuoyo kod jakom mar kamati mochung'ne ikruok mar ikmare mano George Haniri, mowacho ni gin kod geno ni duoko madieri ewi kaka jalno notho biro wuok tok bero ma kawuono ni, kendo gitemo luwe gima dhi nyime e odiochieng' ma kawuono e kar kano ringreji ma lika odiochieng' ma kawuono. Kaka kamano to pod wan ka kendo warito ni ka gitieko chenro ma kamano to gibiro miwa duoko, gibiro twak kodwa mar nyisowa ler to ere kaka Jirongo nowito ngimane to notho machalo nade bang' tieko chenro ma kamano. Ong'e maber ni bad migawo mar obila ne osechopo e alwora mane owito ngimane mano e gwenge ma Naivasha, kendo gichoko neno ma kama oting'o nyaka dede mar wang' kata CCTV maneno ni to ging'eyo gigo duto mane otimore kinde kata chieng' mane owito ngimane. Kamano kaka yena aduoke studio achiel kachiel koke kar kano ringreji ma owito ngimagi ma Lee Funeral Home bor Nairobi ka an Eric Owenga. Erokamano Eric Owenga, ageno ni obiro tudre kodi bang'e weche manyien mar miwa ler kod ka duokono motenore kod bero mar manene jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo. Kawadhi nyime en ni jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere kaunti ma Migori, kama bende en wendo modhial e nyasi ma higani mar Piny Luo Festival ma bende chopo e giko mar odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto ochiwo singo mag chenro mag dongruok modhuro manok moting'o kod ka gedo mag apeini kaachiel kod dhowedhe mayudore e kaunti no ma Migori, ma okoni sirikal mamalo oseketo omenda mondo mi chenro ma kamago ochakre ayanga dwe mar 1 higa manyien kendo tiekgi e wang' sam. Kwa mambo ya maendeleo ya hapa, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni ni kulipa. Januari kontrakta ataanza hiyo barabara ya kutoka kule Masara kuja hapa Muhuru Bay, na barabara zingine 2 ya Migori. Nimekubaliana na mjumbe wenu na governor na viongozi wa hapa, in the next 8 months we will have a working pier in Muhuru Bay. Nyinyi mnanielewa? Nimekubaliana na huyo Opiyo Wandayi, nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambayo tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori.
Jatend piny Kenya William Ruto ne rikloso kino mabende no yuoro mar neno piem mopogore opogore mag nyisruok mabende no bagi e dhowath Masenye mayudore Muhuru Bay Ward sub-county manyatike motelo ne mano kama bende notene kod jotelo mopogore opogore kumoting'o kod ka gavana mar county no ma Migori Ochila Yako, gavana mar county ma Siaya James Orengo, senator mar county ma Siaya Laktar Oburu Oginga mabende jatend duond bura mar ODM kaachiel kod jakom mar ODM Gladys Wanga e kind jotelo mopogore opogore. Seche gogo mabende gavana James Orengo kod senator Oburu Oginga ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi one kaka onyalo tieko sand ma jolupo mawuok e alwora mar Nam Lolwe pod kaloe e lwet apisas mag obila mawuok e piny libamba ma Uganda kod Tanzania. Migingo yuko hapa, Migingo yuko hapa. Rais, unajua Waganda wanatoka kule, wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa. Juogi bro loso. Na mtukufu rais akwai nitemie moningie jonam thoma ng'enye inamka. Rais jonam thoma ng'enye inamka wadwaro security maber. Machielo rais jonam imako gitesanganyika titero kucha titago gikocha. Temie mondo diplomacy oti mondo jotanganyika owemako jowa. Pigni en marwa kodgi wariure kodgi achiel. Singo mabende jatend piny Kenya karakwayo mas jatend piny Kenya William Ruto singo mar neno ni ochope wang'e mar mondo mi otiek ywaruok mosebedo e kind jolupo mag piny Kenya e Nam Lolwe e alworano mar chula ma Migingo ka gikalo e sand e lwet apisas mawuok e pinje libamba riyogo. Migingo. Mimi nilikubaliana na nyinyi vile party leader wetu amesema, vile governor wa hapa amesema, vile governor wa Siaya amesema, vile governor wa Wanga amesema. Hii Migingo ni sehemu ya Kenya na tumekubaliana ya kwamba hiyo Migingo kwa sababu ni sehemu ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba hiyo sehemu kwa mbinu zote, mbinu za diplomasia na mbinu zingine zote, tutahakikisha kwamba wananchi wetu hawaangaishwi na askari wa nchi zingine. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna amani, tuweze kufanya biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kawadhi nyime kapod wanatire kadwa alwora mar Nam Lolwe odonjo e county no Homa Bay e sub-county ma Suba Central dhowath maro kama oyudo ni jalupo moro nyowito ngimane bang' kanyo kier e yie ma onyumore pi e kinde mane gintiere chenro magi mapile mag lupo. Samuel Onyango ma bende wuoke dhowath ma Sindo Main nyo kier molware pi e kinde mane kod jowetene ma bang'e jowetene no ringo modok e lo motuo manye gichwalo report kaluwore kod jakom dhowath ma Sindo Main Patrick Okoa. Onyango ne oromo kod masira ma kamano kinde mane e odwa konyore ma bende no kier ma onyumore pi ma bende gi thuolo masani chenro mar manyo ringre mare pod dhi nyime. Kagichopo area mar Kaviti Farms e Kejeska igo break gikanyo gwan giywe matin mondo meyang piny chieng' opodhi gi chitaya yarakati ne Samuel Onyango no same yarakati pajina giywe godiochieng' ka sa 11 to chung' nodhi oko matin ne bath yie ka kodhi chung' no to jowadgi fumane olware pi to ka olware pi to ka giketo ni mondo gimiye olago mondo mi omaki to oduogo sim magi kanyo kochako duogo wuok to joge oringo anam ochako duogo ka koro wayudo report gi oko ka gima nyalo iso jolupo e weche machalo kama samora ma nam wuok dhi nam nego bedo gi life jacket koro makosa manobedo ng'ata ariyo kere mane gi life jacket yieni bana molwar pi ne no onge life jacket. Weche gimedo choponi kamoro mora mintiere nyakoro mga jwang' manoko kale nyaklondo mar miero maramogi wadhi nyime bang' nyire machuok. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Banen jatend piny Kenya mosedhi rutaya Uhuru Kenyatta koro kwayo rowere mondo mi oneno wuok oko kendo mako lemo mag telo e pacho kaindi ka okoni onge ng'ama biro ketonegi telo e lwetgi. Ponono ni gidwaro lokruok e pacho kaindi. Kane ochiwo twak mare romo mar telo ma bende notisi ni Uganda Leadership Academy bore Nairobi kaindi, Kenyatta wacho ni jogo ma osemako lemo mag telo e pacho kaindi
higni machien kanotiyo kod ranyisi mar tombo ya kod Kenneth Matiba ne odonje telo kane gin rowere maraga ma rowere masani Gen Zs kikriti ni bro migi telo e lwetgi kendo nyaka gitim ikruok makare mar neno ni lokruok ma duto magidwaro okalo telo makare to mana ka giwuok oko mondo mi gin bende oyiergi. People like Tom Mboya, who were ministers of government for planning, the ages of 28, 29, Ken Matiba, who were around 27 and they were permanent secretaries. They were shaping the country. They were shaping the continent at those ages. If you're waiting to be given leadership positions, you will wait until you have gray thinning hair like me and you will have done nothing. Leadership is now, and take it with both hands and feet, and take it with vigor and with confidence, because that is the only way you will change this continent. Bishop mar kanisa Jokopere County ma Mombasa Martin Kivuva nyiso oganda jo Kenya mondo mi okaw thuolo ni mar nyasi mar dwe mar 12 e paro jogo maonge kod nyalo e yor chwalo negi kony kod riwore kodgi e alam magine wacho e nyasi mar moko yiende Christmas ma bende no bagi log tich mar Tend County ma Mombasa. Ler mathoth watudore kod reporter marwa George Aoko kuwuok e county ma Mombasa. Na kuwasha mti ule tawashe wa Krismasi ni njia moja ya kujiweka sisi kama mnara unaoonekana na watu wote, kuenda kuweka mwanga, kufukuza mabaya, kuondoa giza. Mano Bishop mar kanisa Jokopere Mombasa Martin Kivuva kalero tiendo wach moko yiend Christmas midendo ni Christmas tree. Tunapowasha mti wa Krismasi ni njia ya kusema wewe pia, wewe ni mulika mwizi kwa njia moja, wewe ni mulika mambo ya hatakikani kufanyika katika kaunti zetu, wewe ni mleta furaha na kuondoa woga. Kane loso e log tich mar county ma Mombasa, nyasi mane okelo kanyakla jodolo mawuok e dinde mopogore mar moko yiend Christmas, Kivuva ne bende ojiwo jopiny mondo mi okaw thuolo ni mar nyiso hera e kindgi. Matendo ya huruma yawe yatoke kwetu, kwa sababu sisi tunaona umaana wa kuwaendea wale ambao ni wanyonge. Seche gogo, gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne opoyo winjruok mokoni osebedo kadhi nyime kindo gendini mopogore Mombasa maonge dewo wach dini kata kabila ma ng'ato wuokie. Uwanja huu nimesherehekea Eid Baraza. Uwanja huu I am with my Christian brothers and sisters celebrating the governor's Christmas lighting. I strongly believe one of those that has been bestowed on me is to ensure that this unity for the people of Mombasa continues unabated by anyone. Sisi tutaweka mfano bora kwa vizazi vinavyokuja. Ne bende okaw thuolo no mar nyiso josiasa mondo mi otim siasa margi e yor kwe maonge nyayo weche mag akweda. Ukienda hapa kuna kanisa ya Cathedral. It's one of the oldest churches in Kenya. A walking distance from the cathedral kuna msikiti unaitwa Masjid Mandri uko hapa chini, and we have had no issues of people being able to fight. We will never allow politics to be the divisive factor in this county of Mombasa. We are now united, we love each other, but I truly plead with the clergy, pray for this county, because there's some people who are hell-bent, not just this county alone. Kuna watu wameamua hii nchi yani sisi tuibadilishe iwe mambo ya ukabila, iwe mambo ya nini, mambo ya nini. We wish you a Merry Christmas. Neri Dioramogi e county ma Mombasa and George Aoko. Happy New Year. Jawinjana kakuratiyo kuch manyien manakelo ni yono madimba magi thundu wechigo kaketogi e yo machuok. Chenro mar bero ne ringre manen jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo dhi nyime gi thuolo masani e kar kano ringre mali bure Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto yore nyasi ma higani mar Piny Luo Festival e county ma Migori kama bende ochiwo e singo modhuro mag chenro mag dongruok mokoni ibiro chaka yanga dwe mar achiel higa manyien. Koda jalupo moro mawuok e dhowath maro e sub-county ma Suba Central, county ma Homa Bay nyowito ngimane bang' kier kowuok e yie mane gin godo e chenro mag lupo mapile.
Watudre kendo koromo sa pare wang'e ne weche manyien e yono ma Dimba sa 8 gi 9 weche manyien e yo machuok bang' nyiro machuok kende wadonjo pau tuke. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jang'wech mar auma mar ng'we kinda Sebastian Sawe owacho ni ok obi siro loch mare mar Riga Half Marathon e tuke mag laro simbo mar piny mangima ma biro timore Copenhagen, kowacho ni sani koro osedhi e marathon maduong' ma ok onyal dok e nus mar marathon. Sawe higani nolandi kaka jang'wech maberie moloyo e piny mangima e ng'we maringore oko ma stadium, ka bende noyudo loch e tuke mopogore opogore magin kaachiel gi London kaachiel gi Berlin Marathons, ma bende noketo rekod mare bang' loyo kuom